loso ewi nyithindo weyo sikul. Josephine Joso yaore machiegni ma chenro mar mbako romo. Kone nyakwara Mugejwang gik machal nade odiochiengni. Erokamano Cleophas kuom miya thuoloni. Kaka Cleophas osewacho, nyinga en Josephine Achieng', jata chenro mar rogo mar nyithindo. Kata kuero nyaluonga ni Josephine Jos. Kaono ni antiere gi welo ariyo. Mokwongo en Cornelius Oduor, ma en jatend elimu bora, kod Maureen Okal, ma en jalony mar weche mag somo. To kapok wadhi mbele, kaka Cleophas nosewacho, kaono en odiochieng' mar dhialo nyithindo, ma en World Children's Day. Kila janyuol ka janyuol onego idhial nyathini mondo mi embo dhi mbele gi ngimane komor ahinya. Cornelius Oduor, inyalo moso joneno. Erokamano kuom thuolo miyo ka mondo wawuoyi wach mar nyithindo kaka ratiro margi mar skul bede to kawuono odiochieng' maduong' ahinya kuom rango wach kaka wanyalo hakikisha nyithindo duto te ni skul. To en gima lich ahinya ni statistics ma osekalo kata report ma osekalo higni mabich nyiso ni ng'eny nyithindo drop out of school. Kwaneno kaka nyithindo manotimo penj ma klas 8 kod makoro dhi timo form 4. To ayudo ka nitie nyithindo mang'eny sana makoro ok wanyal ng'eyo ni ginyalo bedo ni githo adier. Ok gibed ng'eyo ni githo. To ema ni koro ng'enygi ok ni skul. Koro aparo nu chenro mar sirikal mar 100% transition en chik maber moloyo. Kata kirango wach mar Basic Education Act 2013 wacho ni nyithindo duto nyaka bed ni yudo basic education. To en responsibility ma janyuol mondo hakikisha ni otero nyathi skul. To iweno kata kinde ma nyithindo kosetimo penj, eno ka chief kod local leaders giwuotho e gweng' ka gidwaro nyithindogi. To ng'eny gi report skul i form 1. To gima lich ahinya ni kochopo form 4 to ng'eny nyithindo jo kochopo form 4. Ema bende wapenje kaka koro elimu bora nyithindo gi dhi kanyo. To ayudo ni shida mantie maduong' en ni chenro mar chulo school fees. Waching'e ni sirikal tero pesa skul. To ka ber wuon nyathi dhi skul to oyudo kila kitu skul kacha. To sirikal tero pesa mar capitation. To nitie cost moko charges moko ma skul kelo ka kwachako kod uniform, gik moko mang'eny midwaro mek lunch program and everything else. Ng'eny jonyuol ok nyal. Koro yudo ka ng'eny nyithindo ikore ka ni koro lal ma ok nyal chopo skul. Wach riembo gi mondo gidhi dwaro ang'ono pesni moko matindo tindo mek chiemo, boarding facilities and everything. Koro ng'eny nyithindo weyo skul yore bilago. Maureen Okal, machiegni e tok ma kawuono ni, inyalo nyisowa gimomiyo nyithindo weyo sikul? Oyawre little Josephine Jos. It's exciting mondo mi ibed kodwa kae kendo berna kabisa ni the little Josephine Jos is the big girl today. Yeah, it's very en gima mora kabisa kendo matemo nyisa ni kata an gi nyithindo matindo ot kuchocho onega bende kora kelde gi kleo mondo chak tiego gi ka wamiyo godo nyithindo matindo mijingo. Yeah, that is very good. Isebedo kitimo tich maber to mano bende romo nyisowa ni kara en jonyuol tiyo tich maber mar rito nyithindo. Yes. Koro aduoko erokamano ni Nyasaye odiochieng' ma kawuono ni kendo amoso nyikwara Mogi, my word for them sasa mabiro wuoyo ga kodgi ni kik wigi wil ni ahero gi. Yes, koro kowuoyo about bedo ni nyithindo weyo skul ok en gima ber nwa kaka jonyuol nikech skul ni e okumba mar nyathi. Awacho ga pile ni nyathi ma odhi skul moyudo ida basic education kende. Mama logo bende wamiyo luor kabisa, but at least basic education no en okumba mapek ahinya kuom nyathi manyalo miyo nyathi yud yot mar bondo mi obed gi tache en owuon makata ka koro odok e piny kae to nyalo dang'ni ma bang'e to yud gima onyalo reso godo ngimane. Koro ka wawinjo ni nyithindo ni e skul gichako ng'wech maber to ng'eny gi lale kore kae mang'weji ni ok gichope kama onego bed ni chope to bedo wach malit kendo ma ok nyal bedo gima moro janyuol
ok nyal bedo mor ne oganda to ka ber chutho konego bedo bedo mor ne sirikal be yes koro watemo neno ni to gin weche mage ma kalore kata kaka ne Cleophas osepimo mamiyo nyithindwa gi lal kendo ok chop ng'wej gi ni tung' mondo gikaw kede mar maisha nitie gimoro miluongo ni ng'we kede yes koro mano gima chandowa taparo ni kako dhi mbele jok mawinjowa bro medo yudo tiegruok kod ng'eyo gimonego bed ni watimo mondo mi namba machalo kamano mar nyithindo kik bed ni olalalala kamano bato resi koro aduoko erokamano little Jos Cornelius be inyalo nyisowa nini 100% transition ma government chiwo boti adier anyalo wacho ni chakre ne chikni bedie ok wasedhi marach ahinya at least kirango before ne bedi kod chik ma free and compulsory basic education ng'eny nyithindo manene ni school sani ni school but kwarango igini mosekalo nitie haka koro kendo wachako wadok chien manyiso nu implementation ma chikno ok osedhi maber manyiso nyaka kendo wadog chien warangi momiyo nyithindo ng'eny nyithindo waketogi mondo gidonji school kata mana from primary to secondary but ng'engi ok chopi form 4 manyiso nitie challenges moko manitie kinde sama kisedonji school ka to ok ginyal yudo ratichgi nwach ng'eny jonyuol seche moko ok ni kod elrock koro ka nyathi osiki riemba to bino neno ka oonge kod gine pesa manyalo keto nyathi school tiyudo ka koro nyithindo seche moko gibogo ki school ka to kendo gidonji amal juma nyithindo mani tie nam moko bende biro Nairobi ka dwaro kibarua to ng'engi we school hamano koro nitie challenges ma omiyo ok onya bedo kod 100% transition madwaro mondo collaboration obedie kind jonyuol kod sirikal kod boards make school mondo wane nyithindo ka gisedonji school to gibed retained in school but nitie challenges moko biro bo discuss Maureen amba do penji mapenjo the same question mapenji bi paro ni 100% ni transition boti yo adier ingeni 100% transition ni ne gima nobedo implemented diere mane pok wakata wa adopt CBC to aparo ni at first naneno ka ne chala ka gima iwacho ni oyore wadhiura dhiya ting'eni dhiya ni entiere gi challenges mameke nikech iye kanyo anybody dhi to iyudo ka nitiere kaka ne okomi nyithindo dhi ka otegno as in e school kachacha ne nitiere gimonego bed ni gin ga 3 basic things ma miyo wadhi school and attitude to gi knowledge as at the same time gi skills koro yudo ka samoro kor ka knowledge koni ng'enyne ni yudo ka nitiere nyithindo moko ma are missing out e gima mondo mi uwinji nikech winjo mar nyithindo pogorega koro kinyisogi ni dhiura dhiya to ne obedo a disadvantage to group mamoko makoro dhiura dhiya ne miyudo ka nyathi oolgi e korio nikech gima jiwe kata winjo mare ni piny ma owacho ni anto koro ang' nung'wonna lakini mane gima nie ground owacho ni anto aneno kabuko tama maybe afuo koro nikech gima yudi school kachacha onge nyathi bedo kizungu longo ni obedo ostracized to neno ni koro kan competent enough kata onge gi nyalo mar mondo mi amed dhi mbele gi somo wasebedo gi nyithindo mang'eny e gwenge ma wadakie mane we school nikech reasons machalo kamano koro yudo ka on that note the government okomit objective mare chal ka gima koro ipuko wapuka dhiura dhiya bora ni masomo donge jatelo wuoka to nyiso ni masomo bora koso bora masomo koro yudo ka kachacha masomo ne bedo mana bora tokne bora masomo tokne ni masomo bora you understand aya mara riyo iyudo ka
bang'e no to CBC nobedo introduced, but CBC ni kata ka nobedo introduced pod odhi kendo mana gi this 100% transition, but koro en mana ni CBC bende is a bit challenging nikech iyudo ka resources onge kacha cha mamiyo nyithindo gieki kata ka on the part of skills ne ginyalo timo gimoro mabedo competent manyalo konyogi. Koro because of government bedo ni ok nyal chiwo mokwongo resources onge, human resource, iyudo ka japuonj onge manyalo sisitiza ni gima nonego bed ni timo cha nyathi otime ma owinje. Koro mano bende iyudo ka pod the government is not achieving ok gi achieve objective mar education, but gi achieve mana objective margi mar ni nyithindo gi mondo odhi adhiya okala kala kamano gidhi adhiya nikech ka on the other hand knowledge did not work, nyathi onge kata mana gi opportunity mar ni we mondo adoga nuo nikech samoro nitie nyithindo moko ma kodok odhi onuoyo kendo tiyudo ka koro sechege ka koro obwongo ne chako mako yawore chako mako gima ne tame cha to government nokochiwo space no. Mar ariyo koro kwaduogo korka skills koni resources onge, government okoketo resources manyalo miyo nyathi cha mondo koro at least on the side of skills a CBC koni oyudo gima onyalo identify godo mano bende onge. Koro to me okane ka government 100% transition ginieri enana ni molura mola udhi lakini gima o achieve for nyathi ma pod nigi challenges ma ok en competent enough oko achieve, nyathino does not achieve that both in knowledge and also in skills nikech where are the resources waguoko ko pile onge laboratories ma nyithindo nya time gigi, japuonj bende manyalo kata ma improvise gigi kimondo nyathini otim iyudo ka obendo onge to ka intiere japuonj no tema koro stressed ma government ok ochule government ok ndike so many things. Koro somo ma Kenya ka to is really one thing and somo ma pod wan chien kabisa nitiere so much monego bed ni timo. Gima lit ni nyathi mosekalo to koro kala gi age kamano, koro nyathi ni yudo ka en nyathi ma obedo omae rights ge, iwacho ni en gi right to basic education whatever compulsory basic education but ka okimiye the necessary resources, okimiye gik madwarore mondo mi gigi otimore then sombi no ero ni bora tu ni Dongone elimu bora sio bora elimu. Yes. Si elimu bora ni bora elimu. You get. Mabende bora elimu ni yudo ka samoro wuok nil nikech gimo yudo kacha cha onge completely. Yes. Erokamano kuom bedo kodwa kawuono. Koro adhi miyo thuolo ni kuom Cleophas to kapok amiye wakwongo adhi e break kasto waduogo. Erokamano.